Expenditure en atamalo 70. Omiyo wadong' emomiyo debt ceiling bende nochor mobiro nyaka 10.2 10.2 trillion. trillion. Nikech pesa mwadwaro mondo mi ket kanyo miluongo ni rem en gimoro en gimoro bilion 700. Koro pesa Kanyo madong' wasetiyo. no kigolo recurrent, onyalo chulo debt ma wan go kuom dweche 6 mwa stabilize Ok onyal, economy. kanyo wasetiyo. Nwach To man, kata kamano. atemo wacho mano, nwach mane e gima Okech temo bring forward ni jo Kenya. To kata Ni, kamano. just a Gimoro minute. achiel. Otemo bring forward ni jo Kenya niya. Ma is a monologue. Adwa nodwoka Ma is a gimoro achiel. monologue. Apenja, Ineno, iwinjo. Iwacho maber ni ya jadalawa. Ing'eni Ni bwana cha no itimo stabilize kichiki, economy. Itiyo kichiki, itiyo kichiki, iwuoyo maloyo kaka idwa. Nikech ipenjo Bas, penjo ni, adwa chiko to ok ita. dwoki. Koro, kare- Achik ero ita. wasechiwo nembni, Achik Okech ita. koro dwoke. Nwach onge gima niwacho, but achiko ita mondo awinj ka nitie gima inya wacho. Ero koro wawinjo. Achiko Wachak. ita. Koro winji Waseduoko penjo. Owino. Gima oagiu ka en ni e pesa michoko te ok tigo e yo makare. Namba di. It doesn't matter koda pesa go eko ichoko madonje agulu te mati kodgi e yor chulo ji. Iwinjo maber? For instance, ka sani endi